TV. Kama chalo riwruoge ariyo ma ok mag piny owacho koro dwaro mondo ket chik mabiro chuno jogo ma gedo e boma ma Nairobi mondo ket tenge kuonde ma ipidhe yiende. Committee on mano mar Green Nairobi kod Food Agriculture mane od bura ma Nairobi wacho ni chik ma kamano biro konyo e rito alwora mano mar boma ma sani gedo dhi e nyime ma ok odewo alwora. Kano wero mo mar ndala dek mano bagi boma Nakuru, jaratije mar Green Nairobi Maureen Jerry no wacho ni okang' ma kamano biro jiwo chenro mar pidho yiende biro na chiel boma Nairobi e thuolo mar higa achiel mabiro. Nairobi is slowly becoming a concrete jungle. What we have are more buildings coming up with less green spaces being developed. What we are encouraging and what that policy encourages is to have every developer, every proponent to be able to set aside a space, a plot ratio within the buildings that they are actually coming up with for green spaces. Green spaces, this can either be for trees, for plants, or for any other infrastructure which ideally enhances the environment that they are actually operating under. To make Nairobi people have the best as in agriculture. Nobody should cheat you that Nairobi we can't farm. We are doing urban farming and it's doing great.